Kamora mora ma inti janeno mar LTN la seche gi en kinde maber ahinya mwacha koro mokodi maindi e wang' jowi mar Lolwe kaindi kaka pile. Koro musa machalo kamano koro ni weche mang'eny ahinya mag joluo mondo mi wang'e to koro duond joluo to wacho nang'o. E duond joluo kaindi nyisi ni pile ka pile obet gi jogo eko man gi lony mopogore lony go eko manyasani machon makinde machon ne joma nigi sigana mabeyo manyalo tiyogo konyowa kaka joluo. Kantie wach matek ahinya ma bende en siwandha mwabete kaka koro pimo wach kaka jokanyanam. Ka wang'iyo godo tiende ka wadoyo tiende to wawacho to waloso mnagi kaindi kech mae aput marwa. Nyinga en Nika Okelo. Adhi ta chenro ni kom sani an gi wendo na mabe kawuono lema studio kaindi. Ken wendo ahinya en ng'ani no bende ung'e usenene mang'eny to krach nyaka nye weche bedni be nyotungu ni mang'eny. Gi weche ma corona samoro nyodo lal ni e wang'i. To kata kamano furu ne abro miyo wendo mar mondo nyachako fulre okang' machielo mondo jomoko ong'e. Erokamano, erokamano jokanyanam. Kamora mora ma untie ma iluongo ni Daktari Zedeki Owino wuod Kamgundho. Okeo ngodhe, okeo kach nera. Adoko no erokamano ma untie karibu. Ngodhe ntiere Homabay kose ene Homabay kaunti. Ngodhe ntiere Homabay kaunti. Pani ayude maber. Mane kanera. Erokamano daktari machiegni ahinya e chenro kendo to kaka pile ka pile ng'eni ka indi wabire en laktar ma bende lony e weche giki mag yiend nyaluo. Iluongo ni herbal medicine kata alternative medicine mane kaka iluonge. Koro e seche ma koro wantiere kode kaniendi nitie gik matek ahinya ma samoro iwacho ni koro wadhi uru ka nyaluo nikech koro tamre e osiptal koro wadhi uru ka nyaluo nikech kanyo wacho ni mano koro en giko mar paro matek ahinya titero negi to koro gidonje to gitimo. Kawuono niendi wadwa ng'iyo weche mag nyach. Joma ng'eny paro kata naparo ni nyach noserumo tinde onge. To onyisa ni nyae pod mako ji. To akeni ayaki en nyach donge. Wanyalo kete gunde mano abuba. Mano luongo na abuba. Mane dholuo ma. Thuolo en mari koro wach gigo te nikech abuba go chalamna ni en adhula. Hapana, iluongo na abuba ok adhula. Thuolo en mari koro wach en ball migwe gi tielo. Migwe gi tielo. Erokamano. Tabuba to nyach. Abuba to nyach. Koro gini komandi kapok idhi mabor. Yes. Wacho ni nyach pod nitie. Nyach pod nitie. Nyach mabende ne maka dhano ni maler manyachon pod nitie makata ndalo adek. Aseyudo ji. To kata mano mopogore bang' ndalo adek. Seche te ayudo ji. Matini gini nitie. Entie. Thuolo ni mari ang'o momiyo gigi ok nyal rumo to ne ji paro ni gigi oserumo. Gigi ok nyal rumo nikech wadhano wawegi pod wan kanyachiel. To ji be inyuolo. To thieth bende jomoko ok thiedhgi maber. Gimomiyo ok nyal rumo. Kech iyudo ka ng'ato noyudo abuba. Wan kodgi machiegni ahinya magiyudo ahinya wan kodgi tae pariyo machalre. Nitie moro ni gonorrhea to nitie moro ni syphilis. Koro gonorrhea ni to dwa bedo mang'eny zaidi. Miyudo ni ng'ato yude to koseyude to mondo mi thiedhe maber en odhi kata sandan dichiel to koseneno kochok nikech en ochwer ga sama idhi oko to kendo ng'eni kaka ng'ama mama komiye ng'ama dichuo to ng'ama dichuo tieko ndalodi adek to nene saini kodhi oko owinjo lit olopi owinjo lit to bang' ma oneno bang' ndalo ariyo kendo sechego to oneno ka koro nitie discharge mawuok gik machwer. Koro mano korek to ang'eyo onego chak mana chon. Tiyudo ka ng'ani dwa ling' ma koro winjre mang'eny otiek kata mana kendo jumbe adi ariyo koro kodhi osiptal. Osiptal be kosedhi to dwa tieko gimoro kata mana sandan achiel mani doktor omiye no mochuoyo no gi yedhego. To kone no dogi kata biro dok didek to odhi dichiel. Koseneno ka gija chok ne orumo, lit ma yando winjo kodhi olo picha be koro onge no chango okodogi. Koro gine time atima kama kare gini ni rembe ka. Koro chieng' moro
ka en ng'ama dichuo seche moko en gi minot bende nomiyo to kaka inyis minot ni gima kama dhi mbele otame koro en ka to kare gini dhi mbele ochako miye ng'ato en be kata oko koro mae momiyo gima ne ipenjo nang'o momiyo ok onyalo rumo mae momiyo mane landruok nikech ji thiedhe to thiedhe nus ok orumo thieth nyamano be ni thiedhe mong'ith maber kata ka ne dhi osiptal ochweyi yath ma dokta kosikoni ni duogi dogi ma en mokoni ni koro dosoru to ng'ato dhi dichiel to koseneno pogruok matin to oweyo koro mae momiyo gini ok nyal rumo e piny ka ae kosekoso ma ok orumo ting'eno tamo nyaka ng'ato nyuol ng'ama dichuo kobudho kuomi kabisa kata mana ng'ama miyo kobudho kuome kabisa otamo nyuol koro pogruok mantie ahinya to bende ko joma miyo koni iyudo ka ng'ama dichuo kimiye to dweche 5-6 remb gi pek emomiyo ineno kata ka tho moro biro kawuono ni ji tho joma chwe moyudho piyo kata korona kene ka joma chwe wan motieko to joma mine te yudo kongirore angire ka chwo tho apart iyudo ka joma mine chwo thadi ariyo kende koro ma ng'ama miyo kimiyo tiyudo kodhi motiek dweche 3 koro kodwa notice gini odwa fwenyo gini ni gini nitie winjo sani moko kodhi olo pi matin onding'e rame gik machalo kamano to ng'ama dichuo to kano ng'ama miyo miyigo to ndaledi adek kende iseneno ranyisi koro ing'e ni mamane ka en miyo manuromogo to en odhi adhiya kosambaza to in tifwenyo ndalo adek tithiedhori koro mae momiyo gini koro rumbe tek malich to kisebudho kod ng'ama dichuo odhi onego tong' koro ka chieng' moro inyombo iyudo ka ng'ato idhi iyudo ni tonge onge kare gini nochame motieko tong' te dichuo to ng'ama dichuo kamili to nyuole moko nyal timo onge tong' monyalo gicha notieko te mama to mama kamili to ok onyal nyuol koro ipenjo to nyar ng'ana ang'o manotimo kare nyar ng'ane noyudo tuo kaka gi joma rembgi pek nodak gi gino modak e dende ma koro onge kaka onyalo timo onge kaka onyalo nyuol notieko tong' te koro mae momiyo watemo matek ma ka ng'ato biro ng'e nonro maber tang'o mokele be mae momiyo ok wadwar ga ni kibiro mibiro e thieth we ficho gimoro amora wach adier inyalo yudo ka ng'ato kodhi olo pi tiyudo ka owinjo rem ko ng'ama dichuo mane kaka obiro notice gini sechego aya teko ma dala odhi otieko kuom ng'ama dichuo kata ng'ama miyo obedo ma hormones ne koro ok balance nikech tuocha ng'ama dichuo bende odhi otieko teko ne kabisa kata ka ok omoni nyuol to teko botimo bende otieko koro magi sida mantie momiyo wajapuonyo ni gini nitie pod ok orumo ng'ama dichuo inyo kata ka ogiko dhiambo koyo chami nyowa idhie ni to koyo ni to akanye in kogiko dhiambo to koyo ta wang' mach ing'e awang' mach awang' mach mamako bam gani awang' mach mamako bam kata mana samoro mo gani awang' mach omako ting'e ni wan chon ka nwatindo awang' mach ne imako mana ng'ato ka samo ni wowuotho ga gi tiendwa nono samoro ichwanyo mana tiendi koro tiendi kama lit cha mamiyo awang' mach timi nade maki tikawo ma gine pala tikete kendo to lokore ma kwa tichuogo mano thieth mano thiedhore chon pala koso prima kwari itimo igine koki chuoye koki kakole owang' cha bas kinti changa mana kuro thieth mano marwa mayacho mana elena yie kose mano do kuro ok en yie to donge mai ka opala cha tikete kendo pala mna minga do galot elit tiendi kama e koki emikete kisekete koki ni in ga wang' mach mano kuodo kama no ok nyal wuoth kinto lala onge gimoro michaki iwuok kore dhia koro mano gino koro thiedh nade nikech gina pani koro ponda kamoro bro duo liet mar gine mano obwoge cha emodhi ochange mano be en yo mathiedho e wang' mach wang' mach mane marwa chon sani ting'eni nyaka imuonyi painkiller koro kochie
Koro piny lokore. Koro mang'eny ewi nyaje mag abuba gi. Yes. Mang'eny ewi nyaje mag abuba gi. Inyalo yudo ka seche moko kata ka in gi kosebudho e dendi to koro in gi guonyruok mok rum. Koro iluongo ni fungal infection samoro in koro iguonyri aguonya tiguonyo nyaka chien tiguonyo nyaka mbele kamoro amora itimo nade iguonyo. To ne dhi osiptal nimiyi yedhe ni tim ang'o onge ok inyal chango nikech tuo cha ne remo to pok otime nade pok othiedhe. Guonyruok ni mana ranyisi ni nitie gima nitie mapok itimo nade mok ni kare dendi ing'e ni del be wuoyo ineno kata ma jawacho ga pile ni kata mana yien mane ineno tiye dendwa ge kanye ma wuoyo seche mowuoyo tiene ni nitie kaka remo nyalo ringo kanyo to kalo to ka remo ok ring makal tiene ni koro winjo ilele cha to ilele mane en koro guonyruok inyalo guonyri aguonya miguonyo dendi te to dhiere kare ni in gi nyach to nok ithiedho nyach maber koro gini ni e rembi koro mae makelo ma emomiyo ng'ato nyalo bedo ka en gi gima kamano. Koro seche ma koro nyaji ni endi koro ochopo. Yes. Nyach wachni ng'ama miyo man gi nyach be nyalo miyo nyathi kata wachni dhodho nyathi nyalo yudo gima chal. Ok nyalo yudo. Kanyo to kendo onge. Kanyo onge. Mana ng'ama dichuo mag riwrego. Emna riwruok. En riwruok. To e chag nyathi kata ma nyathi dhodho ok nyal donjo. Mano bakteria ma koro ok mak joge. Mano koro ok mak. Mano ok nyal makogi. Koro seche ma kama indi daktari. Chon nanjo ni kane ng'ato nigi nyach to ni chwako ne yath moro to diewo. Yes. Yani ni yath ichwaka chwaka. To ni mano oromo koro tieko gino. Oromo tieko gino kabisa kendo dhi gole gi tonge te molo kata sanda. Dhi gole gi tonge te maonge madong kata di. Pukia. Wan kata gi yath mane kitiyogo. We kata michwako ne. Wan kata gi moro ma ok wanyal nyiso ji. Nikech an e daktari nyiso dhi otiyogo marach to ang' iwacho ni in mane chiwo instruction wan mo gimoro machalo budho matin kama ing'e ni kichwake matin e kendo e sufuria kae tikawe to sianda nene ipoko kama tiywa pi ibiyo pi mantie tiywa e syringe sisi achiel kata achiel gi nus tirwako gi chien ng'ano dhi golo tuo mane ni e dende mane iye te nyaka nyach ka ne en go nyach rumo te en odak maler makoro onge ni nyaka chieng' mago te wan go kanyo koro miyo ok dia ng'ato bina ne en gi nyach nosethiedho higni mang'eny to otame no ok otieko mana dos mane daktari otime nade secha to gi gima mono nyach rumo en ni wan gi mine koro in kata kawuono kiyude diang' idhi nyis mama nang'o dong' iwani ka nyiso tek tiyude kanye koro in isiko idhi mana kendi thiedhori to kiduogo ka iling' mana thi kaka iwach be tami to kiwacho awacha chwanyruok nitie iwinjo ma kik wawuondre dong' niwinjo ka koni chieng' moro kata mon onge ng'adi chuo man gi dhakadi achiel gima tek en nawacho ka tuwe ni nyame kawuono odoga chien wachito mari kadwa nyombo wachito mari daktari wacho ni onge dhako kata dichuo man gi dhaka achiel awacho ni dichuo onge man gi dhakadi mana motho nitie mantie god achiel to ko kamano to seware en kata pastor kata en ng'at bende tek ndi pasa kite matinde ore malich bende iwuoro ni nang'o matimre gin nyaka tinde gima nyaka joma biro e kanisa kanyo mondgi yes mano nitie mang'eny malich matamre gino to mondo mi iyud dichuo madichuo aching' man gi dhako achiel ing'e ni kata tuo mar ukimwi koro ne gi dhako achiel adit koro jomon mang'eny ka wan en gi mon mang'eny mukelo ang'o okelo ukimwi tiyudo ka jomon achiel gi ukimwi mako yudo gi kanyo tiene ni ok gibedo trusted e ot ka ok gionge adier tiene ni ng'at achiel wuotho koro chuo joma onge adier onge adier ing'ama dichuo ing'e joma chuo nini ka joma chuo inena kendo wacho bende yie bende ok nyal yie
bende ok ginyal yie. Dichuo kata yudo mana kama ok oyie makata date mana kata yudo rando ok oyie joma chuo ukonya winjo wachni nikech aparo ni daktari kama wadhi kode ni endi odonjore kod joma chuo to ka ni nyaka upenji penjo matek nikech obe ng'ama dichuo to weloso ka kuloso ni nikech itemo bera ni joma wacho itemo bera ni joma mine to kata mbera ni joma mine be nigi richogi kech nyalo yudo nitie ng'at maber adier chuo be moko nitie mamesungu ma kaka nonyuomo nyarwegi no kaka nonyombo to nyarwegi apuoyo nyarwegi en apuoyo kama daktari kelo nendo wadhi e yueyo nyarwegi ka in apuoyo to jaodi nitiere mos wach ni kao chomi tir gi mang'ong'o daktari dwa nyisi to kama neno kodhi go marach wacho ni ng'ama dichuo nge mari chuo maching mane gi dhaka achiel magi te gino joma pok watieko wadhi mana yueyo matin ka waduogo to wadhi nyime mondo mi koro ng'en to koro daktari loso kama endi nang'o en research mane mosetimo wadhi e yueyo ni mane miya kelo ma kaka tuo mar nyach ok nyal rumo to tiende ni in ithiedhori to mino to kitim nade ok ithiedhori kaka wach ne onge wadhi yueyo waduogo machiegni kendo janeno mar LTN e okang' mar ariyo mar chenro mar Duond LUO kawuono ni endi ka wang'iyo weche mag nyach mag abuba magin nyeye mamako ji to kaka daktari olere ni koro en gino bende kosedonjo kuomi to en gima bende nyalo kata mana moni bedo koda kakari nikech onyalo tami mano ende bedo kod tongi machieng' moni nego do nyithindi kuom joma chuo gi joma mine bende tae bende mar ariyo owacho ni gini bende en gima ka bende ok ong'i maber to en gima bende nyalo bedo ni koro landre ahinya kuom joma mine ma joma mine bende poge ne ji mang'eny nikech joma chuo to kuomgi onene mapiyo piyo to kuom joma mine to obudho to en joma mine rembe gi pek magi te gin puonjruok moyudo kaendi to winjo kowacho ni nitiere yath mimadho nikia moro michuoyo mitimo nadi matiende ni gigi te nigi thieth mane gima temo nyisowa kaendi omiyo kata ka intiere gi kiondkoni samoro botimra nadi sameno chenro ni endi ang' nowe namba ne kaendi kapo ni in ng'ama nitiere kama nitie no ochopoga kama obiro iri kama intie omiyo kik ibed gi kihondko obiro we namba ne ka chieng' mobiro bende bayo kuond ma untiere go biro miye wach kaka wach dwarre mak mani pod an kod sadha kaendi nikech ok nyalo wacho ni joma chuo ne onge ng'ama dichuo moriere tir manyalo bet ni jadhako achiel kata nigi dhako achiel mano endo to kanyo to kod wach adier atamra wache no to wacho ni ka ng'ama dichuo oriere achiel moro kuom ji milion achiel moriere dhako ma en go tapuoyo daktari research ni initime kure atime nikech an ng'ama dichuo mano mokwongo atime nikech an daktari aromo gi ji mang'eny sama ng'ato biro iri to kona ni gini tayudo to nyaka penye ni to bende sedhi gi madam obiro yiena to dak ikele koro penya ni daktari nyang' adhi anyise nang'o ma ok aketho oda kendo nyalo mondo weya gokinyi ka chieng' osetut to dok korgi koro akone ni nyaka itema rieko koro an mang'ado ne rieko kaka daktari gimodhi nyise ma nyaka chieng' moro wathiedh dhakoni to ok adwa wacho ka nikech mon biro fwenyo modhi fwenyo siri ma ma ikelo gigo mondo wathiedhgi ka dichuo oseyudo ang'o oseyudo nyach tim na ka koro nyaka ang'eyo maler malich ma be obiro koringo chalo gweno mobani ochalo gweno mobani oduma koro sama obiro ne en ok ong'e ni nyacha emidhi thiedhne en nitie tuo mang'e midhi thiedhne to kendo ithiedho macha bende mochange to gicha be wathiedhone ma konyogi to nikech adier mane biro nago ni an taseyudo gini vui wadwa to nyawuotho marach ni wuotho nade anyawuotho kama tipimona kisepimona tabiro ng'eyo kaseng'eyo tapenyi ni mano e gima kwongo penyo to kosi usedhi gi madam ni odak biro kod otama kaka na wacho oksamoro en angang' moro mane yudo e kor thim kuma ne dhi baye ndiyo kata ka en angang' kapok idhi e ot
to sawa koro ing'ena thiedhi mana ng'ato adi to kipod idwane dhi kode to dhi kele mondo mi thiedhi jedi to bende watemo ga dakteche moko tamore kibiro kendi idhi dwaro ng'ama inchur omiyigo no mondo bigo nikech ng'at chakata iwe ithiedhori kendo odhi lando ne jomamoko to sirikal dwa ni gik aina ni rum ok dwar ni mondo mi pod gibedie. To kakore ne winyo mane yude bungu. Winyo mane yude bungu no kuma ne yude no chieng' chak rome maki tere hospital. Ok samoro ni dhi kata wuotho Mombasa koro yudo winyi bungu Mombasa kuro. Koro inang'e yake dok na Mombasa manyo winyo ni. Kopo nuromo lakini ok inyal dok manyo nikech ka nuromo e bungu weru ge bungu kuro onge kaka inyalo dok manyo. Ema ni ber ka seche go okone benise dhi odi mi iriwri gi mino odi. Iriwri gi mino odi. Koro ng'eni kata sirikal be ne okelo nwa gik makoro itemo puonjo joma ing'ena injo kaka ibiro puonj mikelo kanyo ne joma chuo ni kata kibaya to tieke ndalo 4 kapod ing'iyo go dendi ipimo go piny to samoro kasi kama kirikni tiyudo kibiro ketho odi nyaka an koro imenya madam ne samoro madam be koro en gimi kono megoni onge go e pache oparo mania dichuo ni kata tinde ok ohera onyalo wacho mano nikech ok ung'eyo lakini dong'e odoko yie onge wache koro ei thieth mar nyach nyach ka inyalo yudo kata ka okelo sida moro ma ng'ato wiye bara ma nyaka ne chak wiye bara en wiye bara sate nodhi osiptal ni pim malaria ni pim typhoid ni pim ang'o onge to wiye to bare kare noyudo nyach to nokothiedho maber koro gichama miyo wiye bare to gicha to kothiedh yang no chang no koro gini timo dendi ka to king'eyo to koro in wich bare mi koro wich bare mithiedho mithiedho ka emomiyo ineno ka doctors seche moko wigi baro gi kabisa to ng'ani apime mayude ka malaria onge na to wiye to ang'o makelo ne wich bar tuo moro amora miyudo onge koro kidhi ipimo kaja tiyudo ka en gi kipimo oko matin iyudo ka nitie uchafu koro chafu gi midhi ing'eni to en mane kidhi opimo yudo kidhi ithiedhe ne to changa koro wich bar to oruma koro onge karanya en gima serious en gima tabu tapenji gima mono ng'ato koro ok nyal nyuol gol tongi kata ka en mama kata ka en dichuo dong neno ka en gima tabu yes koro miyo nyaka obed motang' ahinya to gima lando mara nyiso nyaka mine kata mine kiwinjo gimoro e dendi iwacho ng'ama dichuo in be kisedhi oko kata ka ni wuotho marach to kineno gimoro to kidhi e ot temo timo ang'o to iritri e ndalo moko kata bich nyisgi ni kigidhi oko giwedhi bayo oko onge gima miyi koro idhi bayo oko niseyudo madam bedo gumos to dongo chini ngare dio kweli dhaka achiel mano to nitie kora unuberi mos na dikata ni dhaka achiel adier makende ing'eni ni wawacho ga ni piny tek kamano tiyudo ka ng'ato nigi mon 4 kendo pango nigi ute kamoro amora nyithi skul ma nyithindo kadhi mek mine ka tekre gi ng'eny molo ma nyithindo dhi to wacho ni piny tinde tek ma en ok donyombi ing'eni de ikaw mine ka ikel ka to koro ipuonjo nyithindi ming'e ni nyithindi ma be wi konyi tiwacho ni piny tek to ikiagi kamoro amora bende wi konyi dong ineno ka koro nyithindo mipuonjo gi ni nyithindo mok meki madhi konyo piny moro madi kelgi e dala ka iwacho ne madam anto kawuono ajok we abede gi nyeki unyalo dhawo juma moro achiel to juma moro 2 bende en boduogo po dongo gi yie donge mdako to ngawo yie ni dhiam ne to klore sama ne chako sama isechako kaka kiromo kam ichako chon nyaka chako mana kapod omeni dolo kapod ng'e ok isitegna ahinya
Kita le cosa tigre yo ko Oto. Koro kinyalo. Puonj ni ka idi jo kanya na ma ko magi puonj mabedeza. Yes. Inyalo kawogi nikech adieri gima dere wachono samoro en gima ochni yo konyi ka koro ikawo gi kegi nyithindo bende ipuonjo moko ikela ni puonjo magi kata ok magi mondo magi biro kelo chieng' moro kisethagri kod bende onge. Koro ber ma mondo mi ikaw iketi kamoro achiel magi be butiyo gik machalo kaka nyeye ang'o tuoche mamoko onge wachen mari mane maluwo kama ni kelo penja ni to nyege ere kaka digi rum mane mamono koro ginyalo rum nikech ng'ani wuotho gi koni ok othiedhore maber odhi gi minot en odhi thiedhore kende madam to nika king kendo kodogi madam ochako yudo gino chako ringo biro yi madam to kako nyis ni an atuo otame koro nyaka obed uru jadier ko bedo jadier aparo ni ber biro wuok e ot ka odoro choko chir odoro choko chir ng'ama dichuo nyaka chok chir ng'ama dichuo nyaka chok chir sa no ka chigni ma wangwa wach matangi medi kende wach nyaye gi kaka inyalo tim ka bang'e koro en kisewinjo dalili kata ng'ama dichuo chak chon ko chake chon tibiro yudo ikonye piyo moloyo kibudho kotegno koro ng'eni koro konyo tek kamano to bende yath moro madere ma uikoga kata ma un godo ma ginyaluogi ng'ato nyalo madha ing'eyo imadha ma takataka mang'eny e dendi wan gi yedhe ma kata awacho ga pile ni remo nyaka luoki system mari nyaka luoki gimoro amora e dendi kadwa ni luoko bang' dweche adi kata ka ok ibudho to bang' dweche adi ariyo imadho yath nikech chiemo matindo wachamo ok gin chiemo wachamo sum lilo ing'eni kata yedhe mwamwonyo gin sum yath kokonyi 60% to 40% nitie gimogeno nikech gin sum koro magi duto idwaro ni ibiri mwonyo imadho yedhe gi to luoko ang'o luoko iyi kamoro amora kolon onyalo luoko boel onyalo luoko system mari ng'ama dichuo dwaro ni olo pi kachacha fut adek mbele oke tiendi kwani mazima moto kama iwacho mago pi kane utindo wan kane watindo to ne wapiem ineno kaka keto lwetano ne wapiem ni mari odhi malo malo mara odhi malo kore kogo ok mana ka koro ji pod tindo kata ka ji pod tindo to kata kiduong kata karane nyaka ibede ni kiolo pi to fut ariyo ok bamni ka ok tim en ai wuoch ti dhiye kani udhiye wuoth rieduru kama ji riede mane wuoche iluoko system ionjo lach wuoche wuoche lachni ok chop kata mabor mano nyisi dalili ni nitie gimoro ineno kata tuo mar prostate mane kako chakore kisechako nena inago koro dhi opimi kae to dhano gima marach nani ok dhi hospital odhi opimi ang'o mabiro kare kata prostate osechakore in koro iolo mna pi tiendi mano wach malich ba koro ng'ato nyaka luok rembe kati hospital nitie yedhe mag luoko remo ok ni wan kende kati hospital nitie mago eko nitiere detoxify nitie kati hospital detoxifiers nitie yes nitie ok ni kata wan kende ni kod diang' wawani wan ema wan kode kiling tiling' aling'a dhi kata hospital dhi kone daktari nadwa luoko remba obiro mi yath mambo luoko system ni kamoro amora onge wache ndio gima tangi med daktari wache gima denga meden koro namba na koro nego bed ni giyuda to gikuono madhe onge wach mane kaka daktari okelo no wach ni ndachiel kachiel wach mag nyai go kara pod gi ng'eny kendo dwa mondo mi koro itang' ahinya mondo ahinya ka in ng'ano endo mabede dichuo neno ka in gima nyalo guko mapiyo piyo tinyalo chayo to kara en gima chieng' moro kapo ni weyo nikete samuoyo to nyalo tieko kari kata nyalo tieki in iwuon to moloyo winyo ko wacho ni ber mondo mi bende kinde ka kinde isiko iloko dendi iloko system mari bedo ni koro ichalo kaka gari mole engine mole oil mang'eny dwarre kamano to kinde ka kinde daktari thuolo ni en mari migi namba ni mondo migi nga ginyalo yudi ka ng'ato nitiere man kodi gi wach ng'ani luongo ni daktari Zedeki Owino pod anyalo nuonu clinic na ni Dandora Phase 4 in Nairobi iluongo ni Ajuang Herbal Clinic mano minwa manyangodhi mana achako mano puonja ya mama ni mano puonja ya to gi chinera miluongo na uma nya pumbe ne gin ji adi
ariyo gin ema ne gimiya teko ni. Koro namba na en 0722 56 9564 0722 56 9564 nono abiriyo ariyo ariyo abich auchiel ochiko abich auchiel ang'wen. Koro Nairobi an Dandora Phase 4 Juang Herbal Clinic to tarik abich ayudora Mombasa Rio Club. Kata duogo Nairobi tarik 10 ayudora Kisumu Badis. Tarik 11 ayudora Yugi School Base. Tarik 12 ayudora Awendo. Tarik 13 ayudora Homa Bay kaina Koch kanyo. Tarik aduogo Nairobi tarik 24 ayudora Siaya Kababa Oxygen Hotel. Tarik 25 ayudora Malaika Hotel Bondo. Tarik 25 abedo Bondo Malaika Hotel. Tarik 26 anuora Kisumu Dereo. Tarik 26 an Kisumu kendo Badis. Tarik 27 kendo anuora kamiluongo ni Homa Bay kaena Koch kanyo. Koro mane kaka iyuda. Namba na en 0722 569564. Erokamano kabara mora mani winje chenro ni endi ka intiere ot kanyo ageno ni e yudo manyalo konyi kuom sani. To mang'eny madilo kanyo endo jalonye ni ka ochiwo ni yo tudri kode mar mondo ming'e mang'eny to koro en ang'o giri mado konyi godo. Kamoro ken tu manyachno tuoche ng'eny. Samoro ji ng'adre nyaka rieko. Ng'ama jaduong', ng'ama nigi pare, en gi joge, ong'e gik mang'eny. Koro sama koro loso kodi tena ng'ama loso kodi out of experience. Omiyo en erokamano mang'eny ahinya jatari ko chako luongi kendo chake thuolo ma mondo mi chaki duogi. Ikonywa jogi. Ne in janeno mara maendi osebedo ni chenro mari mar Lolwe TV ochako rom kende seche mowinjore nyinga en Neko Kelo.